Whatever, that is childish. What we want is justice. This is one of the case scenario for justice. Tendo kwach kicho chiwo siem mager ne jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ni ponono ni nonro omiene ewi ng'anyo mayande otimore Thurkae kendo kelo tho kod kethruok mar mwandu to ondao mar chik ochime. Director mar okwach kich Mohamed Amin e kinde twak mare kod jofwambo dhiambo bende oyango ni okwach kich osendhio ji 485 maitudo kod njore kinde ng'anyo matarik 25 dwene kendo magin 2 kuom 5 manokwale tesendo bila bende oseyudi. Wacho ni nyaka sani magin 2 kuom 5 mayande okwal kojonjore bende oseyudi ka achiel kuom maginano bende osenyaka tigo e timo njore otieno manyoro. Rifle that was stolen from Kikuyu police station was used in the commission of violent robberies within Naivasha police station. A grenade launcher, 4 guns and other police equipment, including uniforms and anti-riot gear stolen, have so far been recovered and the perpetrators apprehended. We confirm that what began as peaceful civic education in certain parts of the country quickly devolved into orchestrated violence. Intelligence and arrest records reveal that some individuals with specific instructions to attack public institutions and security installations were ferried in unmarked vehicles from particular areas that security agencies are currently looking into. Okwach kich omako chung' motegno ni gin gionge kod jandiko mar mbui manyinge Ndiagui Kiangui imayangore ni okong'ere kama nitiere matimore ka doho bende onyiso gai mar obila mondo mi ochwal jandiko no e doho. Komachielo ewi ng'anyo ma joma mokala chi ji 18 no ochwal e doho ma Olkalau ewi ketho mar chwalo tulo e kinde ng'anyogo. Jafamara Amson Osutu antiere kod ler. Bang' meko margi e giko juma mokalo, aji 18 kuom 19 koro ne ochwal e doho ka itudo gi ketho mar kelo tulo e kinde ng'anyo mag rawere mane obagi tich adek juma mokalo e gwenge ma Olkalau e kaunti ma Nyandarua. E nyim jagad bura Judy Castan Thuku, jomin buche ne ochiwo kwayo mondo med din ne achijego kuom kinde ma ok tin ne ndalo 21 ka nonro dhi nyime. Jang'ad bura no kata kamano ne ogolo chik mondo din ne achijego e tisendo bila ma Olkalau kod Oljorok ka girito ng'eto ma ibiro tim odiechieng' makiny. To komachielo jang'ad bura Chacha Mwita e doho mamalo golo chik ne ogai mar obila Douglas Kanda mondo chwal jandiko e mbui Ndiagui Kiangui e doho bang' lal kuom ndalo 10 makawo kamano to ler kama jandiko no nitie. Chik makamano chiw bang' tend riwruogo kinde chwalo bura e doho ma Milimani ka gidwaro ni tend obila chiw jandiko e nyim doho kendo jotend obilago mondo chop e doho mar duoko penjo e wi lal mar Ndiagui. To e wi lal mar jandiko no ogai mar okwach kich Mohamed Amin to kane duoko penjo kawuono owacho ni okwach kich ok ong'eyo kama Ndiagui nitie kendo kwayo Ndiagui owuon mondo chop e tesend obila machiegni kode wera ni en jal ma idwaro kod obila. Ndiagui is not under the custody of officers of the National Police Service, and that is what I'm going to say rightly before the Honorable Judge tomorrow. We don't have him, and wherever he is, he should just come and surrender to the police so as to assist in our investigations. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Duol mochung' ne keto nyong'o e tije obila ipoa koni achije henek mane en jandike mbui Albert Juang ma oting'o OCS matesendo obila ma Central Samson Talam mochwalo kwayo mageto chungo buchnek manodonjnegi gode doho. E kwa makamano Samson Talam kokalo kuom okinde Dansan Omari dwaro ne doho mamalo ochung burano kendo tim nonro ewi nek makamano. Kata kamano jang'ad bura Lawrence Mugambi no odagi kwayo makamano kendo golo chik mondo burano ochwale doho ma Kibra. Aipoa to korka korgi okwedo dwaro mar obila temo geng'o chenro magi mag nono nek makamano.
Gavana ma Isiolo Abdi Guyo oyudre kama tek e lwet od bura mar Senate bang' Senate yiere kod duol achiel ni buch thiche oko e apis ibiro winji ko senators duto tarik 8 kod 9 dweni matimore bang' MCAs ma Isiolo nyocha thicho Gavana Guyo e apisi kitude kod tiyo marach kod apisi e kind ketho mamoko. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Gavana ma Isiolo Abdi Guyo sani chunye mucho bul kendo goyo kibikibi bang' Senate kalo ni buch thiche oko e koro ibiro pedhie kanyakla mar Senate chakre tich ariyo kod tich adek mar joma manyien moyangore bang' aput mar komiti mar ji 11 mane chan chuogi Lwarie Lwanda. The motion having been negatived, the route of special committee is abandoned, and that implies that the Senate will investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Abdi Ibrahim Hassan, the governor of Isiolo County, in plenary, pursuant to Section 33(3)(a) of the County Governments Act. Juma mokalo, MCAs 19 kuom 18 ma Isiolo ne ogoyo ombulu mar thicho Abdi Guyo oko e apisi mar kom mar telo mar Isiolo County. Jatelo no itudo kod ketho kaka ndiko ji 36 mang'ado ne rieko, ndiko chief officers 31, ataro mar chik. Jatelo no itudo kod chiwo rage yor mibadhi idudo chenro mag dongruok machwer umbrelo. Gavana Guyo bende itudo kod tiyo marach kod apise dhi ataro kod katiba mar Kenya, kanyakla kod rem nyiso bidhruok mar kit kom mar apisi mobetie. County with 10 MCAs and 36 advisors and 31 chief officers. That is madness. You can't tell us that that is justified and that you're going to do it because your staff establishment says so. That is completely out of order, completely unacceptable, Governor. This house is house of record, and it is a house of order. We should not allow it. It is a house of order. Jatelo nyalo biro chamo nyanje nyim Senate kaluwore kod tudruok mare kod Senate ma ok ni kare kata matin. Guyo kopogore kod nyiedho ne Senate kinde ka kinde. You have said you have 4 advisors. Name them. There is another person appointed as advisor, Equalization Fund, which position does not exist at all. What is your position of the other 32? They are working under the County Public Service Board. I'm even getting tired in my head. Magromo mag komiti mag odbura. Jatelo senganjo ne Senate. You guys are running Isiolo like a joke. Governor, this is the problem, Governor. You know I'm a lawyer. Yeah. Please. Yeah. I know what the law says. It is very condescending for you to send me to the law, and you know I'm a lawyer. Nyade noya. Ekendo ma ne omiyo chwade fai mar $500,000 e kidienje adek. Because I didn't say that. That is the record of the auditors. When you order the word liar, Governor, lie to the committee. You are the liar. You are a pathological liar. Governor, yeah. Governor, you are getting out of order. Ukinde ma Gavana Guyo to kod mag Senate biro chwalo bok mag neno motel ne bura mar tarik 8 kod tarik 9 e kama jatelo no ichan luny kod pi mang'ich e nyim Senate. That we have given the governor of Isiolo the best opportunity to be heard as this decision is made. Hoja hii ya kwenda kwa njia ya kamati, mimi naipinga vikali sana na sikubaliani nayo. Bura mar thicho oko Guyo en mar 6 mosechopo Senate kama chiegni ni manotonye nyim Senate en Gavana ma Kericho Eric Mutai. On today's order paper, Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Thieth maraga ma iluongo ni interns makwan gi 6,468 kamoriwo lakteche, jolony thiedho lak, nurses kin mamoko mibarupe mag chako tich ayanga e ute thieth kaluwore gi ogirimiti mar tich kod osara ma riwruogegi ne okete kogno. Jochiw thieth go mano ochopo lok tich mar migawo mar thieth mar kawo obokegi onyiso mor margi kendo singo tiere ngima jo Kenya kaka achiel kuom yore mag chopo lek mar thieth makare e nengo mogonyore. Jafwamb mar Youth Mondi ntiere kod ler.
Ne ni ywaruok mane obedo bang' sirikal mar Kenya Kwanza donjie telo kendo duoko piny omenda ma owinjo chul jochiw thieth mag intas ahinya to lakteche. Higa ma okalo ne okelo pogruok e kind riwruoge mag jochiw thieth kod migawo mar thieth bang' ng'ado sara lakteche mag intas kowuok 206 nyaka 70. Wach mar interns mosebedo ka kwayware ne kuom higni mosekadho higni 10 kawuono neno ler. Ma en wach manomiyo kata polisi odwa negowa ka higa mokalo. Ma en wach mosedhi ne ndara higa ka higa. Kawuono interns 6,000 ma jo healthcare obedo oro osiptende ondiki. Ma higi ka ndi dakteche 2,000. Nyiso ni osiptende kawuono chakre dwe ni boyudo dakteche mang'eny. Odiochieng' ma kawuono historia obedo bang' telo mar migawo mar thieth ma otelie kod Aden Duale chiwo oboke mag tiegruok ne jochiw thieth 6,468 madhi e ute thieth ma opogore e counties duto ma pacho ka. E kwan ni lakteche gin 1,147, jolony e thiedho lak 87, josang yien kata pharmacist 500, clinical officers 2,652, ka nurses to gin 2,098. It's already a year plus few months, so I feel happy and I'm really grateful that finally this day has come. And our internship is as expected. Our letter has everything we expected, and yeah, I'm grateful and I'm looking forward to a very, very successful 12 months ahead. Yeah, it's waited for like 4 months. I'm happy, I'm glad. And concerning the stipend, I'm happy. Those guys fought for us, and we really appreciate. Chenro maduale oketo ayanga kendo koni barupe idhi chiwa ayanga ne jochiw thieth go duto ma mibadhi ok obedie. Each one of you will take your letter. It is different from when individually were coming to pick their letter under the table. Chini ya maji. There used to be ghost interns. The way we had many ghost UHC, now I'm being forced. I want to deal with the genuine people. I need to protect public resources. Jochiw thieth gi duto omi ndalo 10 mondo mi otim ikruok ma otelo ne chako tich juma manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Daka na para kodangwen nyakoram gajuang banga sa hachila midhiambo chenro enramany pinyero kamano kuoma kete Ramogi TV. No kanyo mwalimu Faith Mzomo kanti Malindi wacho kanyo ni hengifa ogomo sa hinyane familia mar Boniface kuoma tho marawerano. Kanacho ni jatend pinya hakoro puonjre winjo duond oganda kaito winje ni tangoma kelo ng'anyo makoro miyo wito nyaka ngima oganda. Jack Jawarianda wacho no sodejo chenro eno bende ote mara Jona Pidi wacho ni jotelo oweketo seyo ne Gachagua nikech gichiemo giwe baro wijo piny gitine oganda jo Kenya. Mano pat Jona Pidi no chiengo mwaka ntie Kisumu wacho ni omora hinya gi odgura mar Senate kuom no kaka counties tiyo kendo kaka gitiyo e telo margi. Jaro Soja wacho ni entiere Gor Mahia patron Engineer Mike Tiego wacho ni mano bote wuda Sembo Saila Wood Mbita gimora hinya gichero jaluo madhi ng'anyo. Aya, to kamano wacho ni mano wach ne gima lit ni kombe duto bayo gor wang' ni en gino mabende wacho ni leta hinya ne oganda. Mwalimu Abito kod wuon John wacho ni weche matimore e pacho kae mama kodho kata kamano gin kodwa e chenro kaeto wacho kanyo ni en John Onyango mar Owiti Foundation. Oyo matin nyakoram gajuang chenro en ramany piny kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. All right. Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science.
a natural recipe for strong teeth and healthy gums. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Dawe. Pari ok nyal bedo kae. Ang'o mi aparo wechegi? Ma ok nyalre. Niti ng'eni kawuono naromo gi Rajiv. Niti ing'eni ne wan mana kode ndara. En noriembo gari. Ing'eni en mokela kae niti. Rajiv mare mokela kae. Kik ipenja gimoro amora ipari. Nyingeno kende miya bedo gi buok. An asewacho ni en penjo achiel kende. Timpiyo, in gi sani ni winjo nade? King'eni pari eri gi chunye te, to in itimone gima chal kamae. Mayi, an atimone ang'o? Machiegni kendo nyakwara mgajwang kalore gi ng'anyo manyocha ne Thurkae piny owacho koro odok kuom jonyuol jodolo kod jodongo mondo mi okony heriyo joma tindo e tieng' masani kendo jiwo gi mondo mi ginyakwe kaachiel gi tiyo gi yore makare e pedho ng'ur magin godo e wi sirikal. Jagoro mong'ere migawo mar arita Dr. Raymond Omolo onyiso oganda go mondo mi one ni rawere ok obawo yo nolose kaunti ma Bomet e kinde chenro mar yawo division ma Mutarakwa kod Kapletundo. But zaidi ya hayo, tunaomba wajumbe wetu to look into Article 37 and see how we can operationalize it so that there is clarity on when you are planning to demonstrate or to picket. You must be able at least to tell us when you will do it, what time, and who will be involved. So that those who don't want to participate in your demonstration must also be allowed to go about their businesses uninterrupted. Because what we witnessed was loss of lives, destruction of property, some businesses have gone down, and most of those businesses are for the common man. Ule mwananchi wa kawaida. Kuna watoto wetu pia wameingia kwa hii mambo ya betting and drugs, and I would want to appeal to all of you who are here that let's work together so that we address all these vices, because that is the only way this country will grow. Doma duong ado ni en ataro mar chik tamo nyathi ma onyuolo ko mar keny ahinya te kind oganda jo-Islam ni ok nyal yudo pok mar mwandu wuon mare. Doho nowacho ni tamo nyithindo makamago ni ok nyal yudo pok mar mwandu wuonegi ma onyuologi. En ataro mar ratiro mar katiba ma omiyogi. Ng'eto mar dohono oloko timbe moko ma osebedo ahinya te kind oganda jodin mar Islam matamo nyithindo ma onyuol gi wuoro oko mar keny ni ok nyal yudo pok mar mwandu wuonegi. Mag tuke tok bedo gi ikruok makare, ikruok magisetimo kuom dwe achiel, tim Kenya mar yawuoyi gi wakini matugo tuke mag volleyball mag jogo mantiere kod ng'ol oketo wang'gi ka okombe mag tuke pinje Afrika. Timbego mag yawuoyi kod wakini oseduok chien nyaka jotuga 14 e kidienje ariyogo motelo ne tukego makoro biro chakore Kinyalap Makasarani Indoors Arena e kaunti ma Nairobi. Piem mag wakini oyo timbe adek ka Kenya ma omako thuolo mar 10 e chung mar timbe pinje Afrika biro rakore gi timbe mag Rwanda gi Nigeria. E kidienje mar yawuoyi, Kenya magin jobag tukegi biro rakore gi Algeria kaachiel gi Rwanda e group A. Iliingia camp kuanzia tarehe 15 mwezi wa 5 na bado tunaendelea, but officially timu iliingia camp tarehe 23 hapa Kasarani
kwamba tumeendelea vizuri. We started blending with the team, kuwaweka pamoja, walikuwa wametoka sehemu mbalimbali. Kulingana na mikakati ambazo makoches wanaweka, tunajikaza kabisa kwa sababu kama pool yetu iko na teams mbili. Na tukitaka kupata chance kubwa ya kuenda World Championship, lazima tushinde game zetu zote mbili. Club mar Murang'a Seal otieko season ma higa 2024-2025 maber karodoko ni lig maduong' pod kane gidok e lig ma piny ma National Super League tok tieke thuolo mar 13 gi points 37 e chung' mar timbe. Seal nogo tache county ya Murang'a no tieke thuolo mar 3 e tuke mag FKF Cup toklo club mar Marashuga gol 1-0 e tugono malaro thuolo mar 3. Gol no makende no olone Seal gi jatugo Victor Haki. Loch makamano nomiyo Murang'a Seal mich mar omenda maromo siling 750,000 ka Marashuga manotike thuolo mar 4 ne odhi dala gi $500,000. Nairobi United kama chiele joloch to kombe mar FKF Cup toklo Gor Mahia gonde 2-1 e lap ma Ulinzi Complex. Ikanye mwatieke kidiny mokwongo mara ma pinya koram gajuang Rolex Ondeng ma Homa Bay wachonera mogi TV chopo ne makare wacho ni Governor Guyo ma Isiolo doande ko jong'ad rieko mang'eny ahinya moyo kata kwan mag MCAs mantie county ne wacho ni nochopa chope od bura mar Senate mondo mi odhi odaye dhoge winjie ni to ento wachang'e weche go. Joseph Oyo japuonj dina mar kanisa Kopere Nyandewa Parish wacho ni homora ahinya gi Ramogi TV kuom ripode ma gimiyo oganda kendo konyo nyithindo mag Gen Z ne gidhi mos kod ndara mar ng'anyo kendo kwa jonyuol mondo obed kod puonj ne nyithindo mondo gibed kod luor giwe chomo serikal gi agoko kaeto wacho kanyo ni pod gibiro konyo piny e ngima mabiro mbele omiyo giwe chomo serikal gi sani gi agoko kero kama na ahinya japuonj dina. Ano bende kanyo ote mar Gad wacho ni entie koda nyaka ne wachaki kendo mora ahinya gi chendo mar Ramogi TV orito mana twakno mano bende koro wadhi goyo kanyo gi jatela mano daktari. Ano bende ote mar Emmanuel Hydroxyprina wacho ni entie Nyandiwa. Engineer Raj Otoyo wacho ni entiere gi jatenda school maduong' mar Tuju Primary School Charles Masio gimora ahinya gi chenro kachiel gi Jakom Nat Mararia da David Ochieng Madao ano wuode nyaka gwa jopuonjo oge wacho ni gige na ahinya. Haya hero kamano Jona Pidi ni kacha kendo karo Sara Singanya Korodongo wacho no sechopo entie kodwa koya Kanyamkago ndo bende Kenneth Matiba Makana wacho ni entiere Kakumba wacho ni osemolo rito mana twak menya koram gajuang yena kayo matin kende anyisi ni wadhi twak gi Dr. David Tela ma jagoro maduong' mar KMPDU riwruok lakteche wach mar interns kata lakteche maraga osebedo kelo paro pogore gisebedo bende ka ging'anyo kuom thuolo moko ndalo kacha chien kacha kama koro wadhi winjo ni to dibed ni ma en lamo makoro duoki koso yo koso pod nitiere dwaro pod nitiere wadhi winjo mae twak marwa ka bende wadhi ng'yo mag mutendre kod kuo mar omenda mar mano wacho di chingno manyoro gi jatend migawo no mar wechego mag thieth Aiden Duale ina bende koro osemiyo olor moko mositende kaluwo duto twak mara many piny mwaduogo daka machuok kendo miyo kik idhi mabor wasebedo gi benda Felix Raja loko marwa oduogo daka matin kende ma en ramany piny. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Josia ya untie. Tarik adek dwe mar abiriyo higani, kaunti ma Siaya obagonu nyasi maratipo e alap mar tuke mar Jaramogi Oginga Odinga Stadium, kamibiro yude thuolo mar nyiso talanta mari kod riekni ma in go minyalo sung ne jopiny. Tudri kodwa e namba mar sime 072283596. Oteni okelni kod county government ma Siaya bade mar fwambo gi keyo weche mong'ere kaka Directorate of Public Communication. Josia ya untie. Tarik adek dwe mar abiriyo higani, kaunti ma Siaya obagonu nyasi maratipo e alap mar tuke mar Jaramogi Oginga Odinga Stadium, kamibiro yude thuolo mar nyiso talanta mari kod riekni ma in go minyalo sung ne jopiny. Tudri kodwa e namba mar sime 072283596. Oteni okelni kod county government ma Siaya bade mar fwambo gi keyo weche mong'ere kaka Directorate of Public Communication. Mondo iyudi ndani kaka skiza timari dimana *860 *417 hash. To parie ni Ramogi TV enye ot mar jowerte. Dawe. Pari ok nyal bedo kae. Ang'o momiyo paro weche gi? Ma ok nyalre. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to kok ginen machagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire. To wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok, tedo gi chiemo, kod jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyakwar Mogajwanga wadonje kidiny mar ariyo mar amany piny na singo ni twak gi jagoro maduong' mar KMPDU manen riwruok mar jochiw thieth e pacho kae. Wasebedo kwano ka ng'anyo osebedo kotimo sidi pacho ka nyakwar Mogajwanga nyaka rawere matindo mago motese ni intern kata lakteche maraga abed nyaka sani kawuono konyruok olor chalni omigi barupe margi kuom mano adwa twak ewi mae kaachiel gi weche mamoko e sekta no mar thieth amiyo thuolo moso machiegni ahinya daktari. Erokamano Lydia. Ariyo maber kabisa. Kawuono chalni en odiochieng' maber. Chieng' sikuku. Mor thagruok mosebedo go kuom higni mang'eny, ni higni mokadho 10 nimar higa ka higa dwe mar 3 gi dwe mar 7 8 ka nyaka wadhi e ng'anyo mondo dakteche gi ol osiptende. Koro ma en gima timore mokwongo e higni mang'eny. Ma olang'o sani nyiso ni lakteche koro gin kuma kare kendo ma nyiso ni koro gichako rang'iny mar tich e yo makare ma koro ngima gi dhi bedo abeda maber. Ing'eni gima timore ka en ni daktari kotiegore mosetieko onego bed ni yore osiptal mondo thiedh jopiny. To man higni osebedo ka wagore mondi wadhi e ndara kokiorogi. To higa mokalo ne rach kata zaidi nimar higa mokalo minister mane nitiere health nodwoko kata msara piny. Mano miketo weather omoro ma ka ndalo mang'eny ma gido kata ni goye. Koro minister manyien masani ka nodonjo dwe mar 4 to bedo kode piny. To nyise ni kae kidwa ni universal health care oti ok inyal bedo gi osiptal ma thiedho ji ka onge dakteche. Gima nyaka ikowe ing'e ni nang'o nyaka ior jothieth osiptende. Koro kawuono sirikal oro jothieth 6,000 gi 484 e public hospitals. Mae gi ka wan gi dakteche 2,000. To dakteche gi idhi chul gi mshahara manowinjore CBA cha 2,600. Mwezo ni CBA obedo honor 2,600. 2,200. Ma idhi chul gi ka gidhi e osiptende. To gin dakteche 2,000. Mwezo ni gin motivated ginyalo dhi tiyo kaka idwaro. To oro dakteche 2,000 e counties gi jo healthcare workers 4,000 no total 6,000 nyiso ni jo piny kodhi osiptal bo yudo thieth. Alain moro ma ji budho ne budho ka budho cha bodok piny ni mar jothieth obiro. To mano gima dwarore. Koro en victory ne jopiny ni mar dakteche dhi ornegi. En victory ne dakteche ni mar CBA man owinjore obedo implemented. En gima ber ne sirikal ni mar onge dhaw onge ng'anyo. To mano nyiso ni jatelo mano yier miluongo ni Duale en gi winjo moro mani malo moloyo mosebedo kanyoga. To kolewore gi PS Oluga gi Mudhoni nyiso ni kaka giwinjo no CBA man wan go cha mano dwaro cha yo mar thieth no dhi bedo maber. Koro nyiso ni counties moko nyaka med tingo tiendgi malo ni ka jothieth gi obiro to at least ginyalo yudo yo ma jopiny yude konyruok madwarore. Ang'o miyo counties koro teme sechegi? Nimar dakteche 2,000 ok tin. Mwezo ni king'iyo ore ni Gon County probably kila county dhiyo daktari madhi 20 mko 30. Komaro gi dakteche magin nyiso ni ji mang'eny dhiyo konyruok osiptende. Koro ka ng'ato dhi osiptal moyudo ka daktari nitie counties onego ensure ni koro nitiere yien ma ji kodhi kata cha yudo. Counties onego ensure ni ka ji kodhi osiptal kacha to nitiere equipment ma yudo tests gi. Ni mano makelo bukero universal health care ma ji dwaro ni. To kapo ni gi dakteche ma koro national government oorogi lakini counties oko timo kaka dwarore oko ikedo yedhe oko kaka dwaro to en mana kanono. Koro oro dakteche gi en gima ber kabisa ne jopiny en gima ber ne sirikal en gima ber ahinya ne dakteche nimar ng'anyo mwatimo satem mondo otim cha ok dhi bet onge wang'ne. Koro manyiso ni chudo mag lakteche gi nitie lwet sirikal mamalo to counties koro county en mana ni giketo yien kod gige thieth e county. Ma koro nyiso ni sani koro sirikal mamalo emo kawo budget mar chulo dakteche 2,000 moorgi to gi jo health gi nurses moorgi nurses gi clinical officers moorgi total gin jothieth 6,400 modhi e counties gi te o ichulo gi kawuok national government. Koro ni counties nyaka pull up their socks mondo jogi thieth. Koro en mora ahinya nikech king'iyo yo mane Nakumija otreat go wechegi nokelo turu manok ber. Nimar
jothieth no jo doctors mane tiyo ne yudo ka gionge moral mar tich nimar no gidhi kata survive kapo ne gidhi osiptende. Koro ng'eno time mano bedo wasted cha manok necessary. Omiyo koro minister manyien ni wano ka en adier en gi chuny mar wacho mar universal health care mondo ti. Davji sebede e telo mar riwruog lakteche kuom kinde kendo in duol mong'ere ng'ama osewuotho gi lakteche pacho kae. Ang'o mosebedo kodiyo chenro mar chiwo ndiko makamagi waseneno nyaka ka lakteche dhi e barabara nago kodi mbaka chien kacha ni chon kana nyithindo kata sani ka nyithindo ni e skul to jok mariek ahinya madhi bedo daktari ka ji miyogi ga luor to sani nyathi neno ka laktari ema koro ntiere e ndara ng'anyo dhi goyo kata chuny nyathi mane somo chango mosebedo kamono kenge makamagi kawe kinde mokadho. Ng'ene luore ni governance and leadership. Koro ministry ka osebedo gi midekre mar jotich iyudo ka gino ken gima manyien ndalo ka gweno man mana gi strikes kata ndalo mahilo ne mantie strikes gi osebedo ka timore nimar kubedo koro gi piny muwinjoru to gigo gitim to koro pok bano wayudo wang'ni en ni minister mano biro nobedo kore piny gichwe nobiro ka wantiere gi plan mar ng'anyo tayari bedo piny buse bedo kubedo piny kinde mokalo wasebedo kubedo kinde mokalo lakini mano bedo kode piny minister mar health manyien tarehe 10 dwe mar 4 mopenjo ni en ang'o ma udwaro adek ma onego bed ni timo ne itimo mondo wach ng'anyo ni orum to ese gik moko actually gik moko 4 mokwongo wadwaro ni interns ochul kaka nowinjore e CBA. Mar ariyo wadwaro ni ochulwa gopewa ma sirikal nigo mar higni 10 higni 7 mar adek wese ni wadwa ni osiptende obede gi yedhe ma ka daktari odhi kata thietho to tiji ok en mana confirm ni ji tho. Mar ang'wen wayiso gini wadwa ni SHA oti ni mar ka SHA tiyo to kata mana jothieth yudo ka ginyalo afford thieth giyudo. Kuom magi gik mang'wen ma wacho gi minister to kaka winjore kode mokwongo ni interns ibiro or tarehe 1 dwe mar 7 tibo chule kaka CBA wacho noyie mowacho ni odhi wuoyo gi ker to dhi wuoyo gi treasury mondo gino time nikech nong'iyo ni pesa mano ichulo interns gi bilion 6 to nong'iyo ni pesa ma biro as a result kaka ji chudo en tax mang'eny kabisa interns gi kodhi hospital githietho ma pesa ma gikelo ne sirikal iyudo ka en bilion 30 kata bilion 40. Koro nong'iyo kwan ni mawinjore bedo malo moyie modhi o convince ker gi treasury ma mano nyiso ni winjo mar ministers mosebedo go ka ema nok ema tin emiyo wasebedo kwadha wawinjore lakini onge kaka ginyatim nikech ma penjo maduong' kae Davji. Rais en machamacha jand piny okolokore dwaro un en machamacha ang'o mutiyo mopogore wang'ni homiyo gikae rais nigi ministers to minister TJ na advice rais e cabinet mano minjire cabinet positions king'iyo higa mokalo dwe mar 5 ka wane ng'anyo to cabinet nokawo position ni mondo chul interns 70,000 ma bedo 40,000 e account onego duoki pesa gi piny to koro ka nitie jatelo ni obiro to wacho ni hapana wan gi chike Kenya ka ma chike mag CBA nitie chike ma entiere constitution mag winjruok ni wan gi jothiedhre dakteche gi thiedho ji ok gin jotugo iwinjo mo obacho modhi owuoyo gi jo cabinet ma gikawo position mar watimuru CBA nyiso ni ng'at moket kacha cha ema kelo lokruok no king'iyo kane kapok ne CS ni obiro wach mar ICU ne wan gi shida kabisa kaka union wacho ni kaka SHA nyaketo ni ICU malo 4 kende nigino wacho ni mane ok miyo jopiny kodhi hospital kata mar public nyaka gimed pesa mana wan gi ji mang'eny nyaka dakteche mano donga omako hospital nikech ok ginyalo chulo ICU to ka loyo to neno mano to oloko 4,000 belo program 4 odiochieng' mwese maone en winjo wach mar kansa ka ne ng'iyo be ne en oketo 300,000 e higa ne kila ng'ato mar jo kansa to kano biro to wakwer wacho ni ma tin molo kata mane nitie NHIF omiyo koro wadwa ni ka ji odhi hospital to ok ni bedo covered gi SHA tichak idhi gole ofuko ma actually nodhi oyie odhi oloko makoro e higa ne giketa 550 manyiso ni winjo ne opogore nodhi obedo mopogore kaka ing'eyo wach mar
wach mar postgraduate training kana wacho kodgi ne geto $400,000 ma chulo ji fees koro mane pogruok mantiere leadership mawinjo mane monego bed ni timo nimar nyaka ibed gi jothieth mondo wuok thieth otimre. Koro nyiso ni pek mar wach ni nitiere telo kitelo mosebede e migawono ema nobedo ema shida maduong' mar king'iyo na kumicha ka ne kacha en owacho ni dakteche gi timo ang'o osiptal noonge winjo mar tije dakteche osiptal muloso ne wer nokone ber mar bedo gi ji osiptal to eri ka nowacho universal health care ing'eni sani ka dwale wacho universal health care inyalo pogruok nimar kiwacho universal health care nyaka ibed gi jothieth makoro nyiso ni ka counties mokawo tijgi malong'o moketo ni nitiere yedhe osiptande kachacha to yot mar thieth bedo mayot kabisa. Koro sani king'iyo shida nitiere mana counties nimar wanyalo bedo gi minister ma sani en Ndwale ka ma odwaro gik moko timre lakini ka counties ok otimo gik moko kadwarore to pod shida bedo abeda nikech sama wuoyo kweni wan gi ng'anyo Kiambu, wan gi ng'anyo Kwale, wapango ng'anyo e county ma Nakuru, wapango ng'anyo e county ma gi jomage gi county governors nimar gik moko ok timre. Iyo ni osiptende mantie counties gi onge kata yedhe. To sani naneno ka jatend migawo mar omenda John Mbadi nosewacho ni nosechiwo omenda ne counties koro nyiso ni owinjo bed ni gin bende giywa soksi malo. Pok giywayo owinjo giywa lakini pok giywayo to pok ji bedo gi winjruok kaka Kiambu ndalo 40 sani mwanzo ni ndalo 40 gi doctors ni gik mane giwinjore higa mokalo pok otim mane gatimore Kwale be. Koro thothne yudo ka kodhi ng'anyo ok wang'anyo nikech wadahero ng'anyo kichibaya nyeno sani wang'anyo nikech ng'at mokete ofis cha okia tije tigire sama yiero ng'ato kaka governor karo kedo peda point kaka minister na politician en gi dhok mar wuoyo en gi dhok mar gik mowacho okia koro thothne gigi gitim kaka dwarore omiyo gik moko bedo marach. Biparo no kang makama owinjo bed ni counties koro ng'iyo ondawo ma sirikal mamalo ka kokalo kuom migawo mar thieth mar timo gondawo mar ndiko jogi mondo gin bende gine ni owinjo bed ni gitimo gimoro makare mano ni tich mar thieth ongirore counties. Onego counties osom example mar tich maler kuom Duale magi mowinjore kabisa nikech kowacho kibedo gi jatelo ma minister piny muchikoru muwinjoru mot gigo tim to ng'anyo manya bet kata mana king'iyo chairman mar Council of Governors iluonge ni Abdullahi emben gi winjo kelano kuwinjoro ni gik moko idhi tim kaka dwarore to gidhi timo te mana ni koro ng'eni wan ka eri gi governors moko matiyo kaka dwarore kaka ing'iyo governor ma Kisii Simbarati tich otimo kaka dwarore king'iyo governor ma Kisumu professor embe gi kuwinjoro gi moko dhi mbele lakini king'iyo governors moko gigi ok tim koro mano kelo kiyo gavana ma Kiambu winjo duto gik moko timre koro mano makelo kibadhi mar dhawo ng'anyo matimore to ma sector ma thieth winjo bende ma oganda prioritize kasi doka thothne counties ka MCAs chief officers governors gi matimore hospital nitie kanyo hospital ok ndike ji manya ni counties gi thothne joma bedo ka tiyo hospital gin mana intas morgi gi counties ok ndike ji counties jogi te ok dhi thieth osiptende mag counties gi koro kata gigi dhi kata thieth dhi mbele ok ging'eyo mano miyo onego bed ni koro jopiny keto gigi bedo accountable ni osiptal ma wan goni koseornwa dakteche be wanyiewo yath kech pesa koseornwa wanyiewo yath nikech onego bed ni sani kaka noorne counties 30 billion cha gope magin go mag KEMSA ka gichulo gope magin go moko mag pending bills gichulo gite makoro ka chunya ko financial year manyien to ginyalo yudo yedhe osiptal tiyo kamano ok timre iro ka gidavate gi yor moko mopogore mamago kelo shida mang'eny. Be paro ni en paro makare kawo weche mag thieth duke counties koso nowinjo bed ni weya he sirikal mamalo ng'eni gimoro amora kata korach nitie berne ber mantiere wach mar devolution mar counties ni en ni counties oloso osiptende mang'eny iyudo ka brick and mortar otimore maber kabisa ma wantiere go kuonde mopogore makuonde mang'eny kaso nitie counties moko kaka koro Lodwa kaka koro Turkana kaka koro county moko mag Wajir mane onge dakteche at least devolution me gido dakteche matin to king'iyo overally wach mar human resource to county to marach county ok dhi maber nimar gin gi shortages mag doctors gin gi shortages mag supplies
nikech mostly giwak ni their own source revenue tin giwak ni pesa delay iyudo ka kendo be chulo ji mshahara e counties deko ng'ato iyudo ka pok ochuli dweche 2 dweche 3 iyudo ka counties moko be kata mana ka ging'ado pesa kaka mag statutory reductions mag SHA iyudo ka ok gichule time kaka dwarore mano counties ng'eny kaka Kajiado iyudo ka pok ochulo ka dweche 4 iyudo ka loans kong'adi ok gichul koro mano miyo ywaruok bedo mang'eny ma jothieth ok bed gi teko mar thiedho to jopiny koro bedo ka yudo blunt mar this iyudo ka gi jothieth ma gionge moro tijgi iyudo ka idhi e osiptal to onge yedhe iyudo ka idhi e osiptal to ok ikonyre to ikonyre nikech counties onge samoro giwacho ni gionge pesa mar miyo thieth dhi mbele. Daktari, nitiere wach mar ndiyo osendiko oganda to nitiere grup moro kae mar jopuonjre e mbalariany ma Moi gin jopuonjre 10 madiere gin bende gisetieko gin jogo mathiedho lak dentists koro giwacho ni ok ornywandgi e tieng' manokawne ere geno mowinjo bed ni gibedogo bende nitiere chenro mar chako kawo kendo jogo ma bende odong' nikech nyaka sani nitiere interns modhuro ma bende sani koro ng'iyo jowetegi to gipenjre ni to gin to kargi biro biro karang'o. Yini geno to nitiere kuom wach mar internship ni mar shida ma osebedogo king'iyo mokwongo en ni universities ma tiego dakteche bedo ka gitimo gini ka yor ohala bedo ka dakteche KPDC omiyogi time mar bedo gi tiego dakteche 100 to giketo dakteche 200 koro mano gimoro achiel mantiere machako luwe en graduation time en avazad iyudo ka Moi dakteche tieko higni 8 kata higni 9 kamachielo tieko higni 5 higni 6 kamago tieko higni 8 koro gimono wacho ni nikech sani kaka ng'eyo ni posting manyien botimore higa manyien dwe mar 7 mar budget timore omenda manyien to wuoyo gi sirikal ma Ministry of Health kawuono mondo ong'i wach mar dentist gila 15 to gi pharmacist madhi 130 mondo gisetieko mondo gidhi gibed posted gidhi kod maka koro sirikal manyo supplementary budget higa manyien to dhi negi koro no discuss gokinyi tapani nyadhi maber kuomgi ma ginya bedo posted kapok ochopo 15 dwe mar 7 kae. Ere chenro mutiyo kata criteria manutiyo godo e yiero ni ng'ama ndiko to ng'ama dong' to ng'ama dhi rito ing'eni ukepo nang'o e yo mar kepo no wang'eyo in fact ni list ma union no prepare no wang'eyo ni ng'ata mane ok odhi higa mokalo dwe mar 8 cha ka higa mokalo nokidhi to i graduate ma iyudo idhi ibedo finalize approval gi medical council to gi pharmacy and professions board to gi clinical officers council ne in a list manga jogi nyaka mano tiko higa mokadho dwe mar 6 nyaka higa dwe mar 5 ne in list ma jogi dentist man tege shida gi gin negi tiko mana I think week mokalo kata mana pharmacist mane okodhigi ne gitieko nyocha koro nurango jok mano tieko chon mose be list jok mano tieko higa mokalo nyaka dwe mar 5 te nitie list mano nyisi ni sani nitie universities be matigo ohala gi wach mar tiegruok dakteche ni ma gin higa ka dwe iyudo ka ginyuolo gigolo dakteche mano miyo organization bedo matek emane temo wacho gi ministry ni sani koro nyaka wang'e ni universities gi train dakteche koso gin gi gohala maka gi train dakteche ka in gi accreditation ma ji train ji 50 in gi ji 50 koso gi ji 100 mano gima kwa dhi mbele bang posting ni mondo wakikisha ni jok muok university ji teo ngeni ki work by Dumara Beach udhi bedo posted by Dumara Beach mondo owe kuko mang'eny mabede gini internship ni aro kaka ipoyo kitelo masani ntiere migao mar thieth miwacho ni jatend migao no sani osenyiso kitelo makare dipo ni okang' mokawgi konono ni telo machielo donjo kendo lokruoke mogo keti kendo bede e migao no mar thieth dipo ni ntiere nyal moro ni nyal ruch gi oko kana lokruoge nyalo bedo ma ok dhi bedo ni maber gi lakteche yani gima jatelo timo otimatima gima ratiro otimo gik ma constitution dwaro gima law dwaro gima ber gi jothieth gima
miyo ji teko dhi osiptal to yudo thieth. Lakini thoth joma bedo e ofisno ok kia gima onego bed ni gitimo. Omiyo kapo ni owuok sani to kel ng'at machielo mokia gima timo to warwagore mana gi jong'at mokelno nimar wan gi constitution momiyo wa teko mar bedo kaka trade unions. To jo trade unions wan teko wa nitiere gi jopiny nimar jopiny onego bed yudo thieth to dakteche onego bed ni ichulo msachgi. Koro e osipwa ka en mana ni tich motiyo e maler. Otimo gik monego bed ni timo. Kata sani naneno nyocha ka Social Aid Authority otemo dhawo go osiptende madhi 35. No king'iyo onego bed ni nitie procedure mar KMPDC kapok osiptende obedo shut down. To king'iyo adier ni ka ng'ato osiptal adier gi kwelo kidhi piny moko kaka kidhi piny mar US, piny mar Europe gi gimomiyo jogo nigi system matiyo en kitimo gima rach to enforcement mar law bedo very thorough kuoni. Yes. Koro nyiso ni wan wambeke pacho kama so wambeke wacho ni like gik mane timo gik mabecho. Neno ka NHIF ne nitiere gi biometric moro kacha ma kidhi to nitie biometric kaka yoro ni code. To the Social Authority oketa code chapodi for get biometric. Kuyudo ka no watimo investigation kaka union. To yudo ka osiptende moko sama gidhi neno data contact mag doctors kaka gibedo kaka gitimo ma they able to get this code. Ma in daktari yudo ka yudo message ni ithiedho kamoro osiptal mikia hadi kure. Koro kasha penji ni ithiedho ka itimo operation kama inikia. But to hospital ndiko ni ithiedho kama onego bed chulo maybe 200,000 300,000. Obaso ni adier ti kuo e hospital nika. To punde sama ng'eny sana yudo ka daktari chak be okia kar mo wacho timo gini okia kar. Koro kuoni ok time gi daktari time gi tendo hospital. Otendo hospital. Ndio kwenda daktari be nyalo bedo ni tim ni nitie lakini mwasa neno thoth gi yudo ka daktari okia kar makigone simu kipenje to kala kuno poko ng'e kar yudo ka daktari moro nitie ka opogore nono. Koro adiema Nyasaye ni pesa kolosi mar SHA kata mar NHIF moro mar jothieth ng'at makwale onego bedi dilgo. Regardless ng'ama in kata ma daktari kata in mana MCA kata mana MPA kija kunya ka deal kodi mondo bed ranyisi mondo nyisi okara bara ranyisi mondo bed ni pesa ne tiyo ne jopiny. Koro mano to gimwan kata union ok anyal bedo ni wapuoyo kapo ni ng'ato adier oyudo ka yore ge mag loso rana hospital en yore mag kuo no nyaka deal kode to thoth yudo ka dakteche gi okia to giti idil. Koro kala sa ni beni this social authority loso yore gi mar thieth no. Gima se ko wacho the social authority en package mar outpatient. Wato mwanzo ma kabisa onego gimedo no giloso maber ni ma omiyo samoro yudo ko hospitende moko idhi kacha to ikara mana ni ituo moro monego beni ni outpatient to giti inpatient. Ineno koro mago be kelo shida monego beni loso. Wacho kaneno kendo KMPDC Kenya Medical Practitioners and Dentists Council okawo hospital moko mag level 3 gi level 2. Tino ka level 3 gi mag private lakini madhi mana 750. Okete ni level 3 level 4 tonge daktari. Koro japinyo dhi hospital kacha ti wuoni ni akri ma thiedho ng'athiedho ki daktari. Ayano ka giloro madhi karibu 200. Nagiwacho ni 35 sana. Mago ma KMPDC moloro. Madhi 200 kasto moko giduoko piny ka ni level 4 giduoki nyaka level 2 ka level 3 primary health care. To mashaolo mondo gitim tich maginyalo. Mondo gitim tich minyalo timo. Kini ng'ato dhi hospital ni in gi inpatient to wacho ni dhi thieth ga joge daktari. Mondo winjo ko jopiny bende go ni tank kabisa ki hospital mag private gi. Ngini gima iwacho ni gitimo ni be gitimo adier. Ni madejo moko ma enyore. Idhi gimoro ma obero ler ging'aw lendo ni maluku iwe na hospital chalo mana level 3-4 star hotel toge daktari konya kesho ni kidhi hospital nyaka beni thiedhi ono mi ogo koko mondo public hospitals gi uti maber mondo jopiny kik hinyre. Mano osemiyo lor osiptende 30 wacho nitie moko 200 bende. Ma kelo midhiero aina mane? Diponi ma bende nyalo kelo gimotese ni crisis kata midhiero e wi weche mag thieth kaluwore ni sani koro lor moko kuom osiptende mane oganda nyalo ringo dhi bedo nade kae?
ing'eni ka hospital miringi dhie en hospital mantiere yore ma mibadhi ok gise mana hospital kende nikech ka gin moror gi josaka gin 35 okay ideally onego bed ni investigation itimo mo yud evidence of everything kapok olor gi lakini sama se wachi nitiere gima mibadhi mitimo ok gise mana hospital kende mantie nikech both ne gin hospital mag private onego bed ni ka gimoro rach to rach koro iso nitie hospital machielo mantiere kanyo kata mag sirikal monego bed ni tiyo medhi to bako mano bedo downgraded kugole level 4 to level 3 to level 2 gi mano konyo japenj mar kidhi ting'e maber ni ma dhi primary health care en mana basics ema timo mineno kata gibe thiedha ni en mana gimoro ma ginyalo fire to hospital mantiere dakteche koro mano konyo japenj ok ni ng'ato wuondre ni nitie hospital kama ma level 4 ma thiedhi ma dhi konyi to konyi makoro bang'e kiseyudo complication gokiore hospital kuma nitie daktari. Yeah. Ne wacho wach mar kod ma bendo osebedi ka ikwalo kod miwacho ni laktari ipo apoya ka in yudo mana ote manyiso ni thiedho ng'ato omenda marom kama kamae ponono ni geno ntiere mar yawo siteno sani olorgi kopo ni giduogo chenro mane menya kawo mar neno ni weche mag kuo mar kod kata manyore mag oledhi mag kwalo omenda gi udini ore gite mondo mi githiethe makare koso ponono lori kama tinya lorgi chuth dhi bedo nade ka ing'eni serikal osebedo ka timo reaction ma iloro tiyawo to adier mantie ni kaka ni paro na lon mane nakumicha wuoyo kana magore gi sha mane pod ok konji malicha ne giwacho ni cartels ema ne push gino taneno ni ka ng'ato oyudi ma gitimo gik marach onego tergi e court onego deal kodgi kaka dwarore kabisa ok ni ni gigi mbeko ma samoro idhi chulo pesa kati mbeko chake idok idhi nyumana ji mane mokwongo mar ariyo en ni gigo nego kuoni entiere tieng' karibu didek karibu ding'wen nitiere ma jopiny donje nitiere kuma hospital wege hospital timo nitiere kuma jo thieth be bede nitiere kuma jo sha be pat koro en network mar ji ma en gima yie lach manyiso ni mondo mi othiedhe mondo mi obiye oko dwaro ni nitiere repercussion matek kuom jote matime kuok ei shaka kata mana iluongo ni NHIF no gi oko kuondegi te ma ng'at moyudi onego bed ni idil kodgi ma ka giaye ok inyal timo gini kendo. Yes. Samoro nyalo yudo ni gigi timore adieri tiwacho ni nitiere dwaro mar golo oko gigo mosebedo ka timore. Be nitie chenro mar bedo jok motese ni whistleblowers, jok manyalo miyo uler kotende gima timore koso giloro wito tijegi. Bende nitiere kata chenro maungo mar ne ugeng'o kata protect jok mamiyo ote information about gik matimore ka gibedo nade ka ndalo mokalo ka yudo ka ne gigi ne timore nikech jok mane timo gine gin politician doka in politician tin hospital koni kata MCA mo kata MP ma idhi go mana simu kocha mondo gigi otim kata in health committee koro mane miyo jogi teko matimo giga tana parpani ka jopinyo ka wachne kaka kigin ma jopinyo wacho ni ogiro gik moko timre gi accountability to ng'ato ko itero e court ma gigi timore tapani gi yarum ni mar pinyo meno wa gombo wacho ni becho gi e ma gigi timore ko yudi kada ka idhi mane ndara ti madho kongo to yudi ma imer kiriembo tika yo license mo kita kiriembi mane matimore pinyo ma Uingereza gikete obedo kuma tek en kuma kinyal ka pone ko beni chulo parking moto ke chulo en punishment mo kinyal bara traffic light ke kadho yani daro nyaka ketne chike dweru mote yudo ka hochwadi ni gimate daro nyaka omiyo gik moko tiyo systems gitu kwende go mara momiyo onego watim mago be health care kama kuo ok tolerate ma kata bale wach mani idhi chulo ng'ato shaka ne NHIF mondo koko bed gigi bed approved ok ber gigi ber ni kech in ja itiyo ichulo contribution ni onego bed ni access care kidhi hospital kech in gi card onego bed ni mi thieth kan tire yath onego bed ni mi yath ma kaponi igolo gimoro asoya moro mondo mi gigi otimni iso ni ine mikelo rach cha hospital kanyo to ng'at makawe cha be rach ndalo moko aneno ka duol makedo gi mbadhi openjo gani to untu miyo bila pesa nango kori wacho ni se ogwang to se gi ng'ama kawe gi ng'ama chiwo ni terach to mongo timore adier kuonde mag kaka weche mag shagi weche mag hospital gi gitimore kabisa edo ka ng'ato ji timo gigi mondo oyud konyruok monego bene gi yudo gichulo
gichulo contribution gi SHA kata gichulo tax gi. Ineno. Gin mane machulo dakteche e hospital. Mane miyo ji bedo gi yedhe. Mane miyo governors gi MCs nitiere ni gi right mar access to care. To kaponi ni dwaro mondo idhi e mbele ng'at machielo, bema kelo shida ma ineno timoreno. Nitie chenro ma Kenya Kwanza, sirikal mar Kenya Kwanza ka Tebot William Ruto gisebedo ka gi nyiso ng'ai hewi kaka gikawo chenro gi digitize giketo e chenro mitime mbui mane achiel kuom yore mabende neno ni oduok kuo gi piny ma benya tiyo kae mane ni okedo gi weche mag kuesha. Yini ber mar digitalizations niso ni intiere paper trail, intiere trail mar transactions. Kech gini kaponi oketni sani kidwaro kaka oketni kidwa dhi e hospital tichulo ilore ni chule gi M-Pesa to transaction nisini to bedo activated mondo idhi ne daktari mondo kakitimoga gi that system mar trail no. It means you mibadhi madhi ng'ado pesa cha dok piny. So digitalization konyo e yorno. Okonyo kendo wach mar kith kaponi ithiedhi let's say Kisii to bedo referred kamachielo to history mar thieth cha bedo mayot mondo mibed transfer. Mane ber digital kata technology wach mar thieth ni mondo bedni ji embrace kabisa kaponi kaka jogi wacho gi invest no obokonyo. To kata wach mar social authority kata mar NHIF no mondo ng'e jok mokwalo bedo mayot kabisa ngech en gima nobedo transferred to account kocha ng'eyo ni to thieth go notimore. Mano miyo sani ka thieth okotimore kata kaponi wacho ni thiedho ng'ato to ok thiedhe iwacho ni ithiedho ng'ato daktari ni motimo ka daktari ni aka to mai namba daktari kaponi gigoyo to giyudo ka ok en emo kaka niso ni amano kin kong'i locations mar ng'at ni gi kuma intie niso no kin mano miyo they're able to tell that there's some fraud timore. But without this digital trail this trail mano gimo oknya yudi koro actually okonyo mondo yud trail yud fraudulence matimore yud corruption yud weche marich magalagala matimore lakini beni en na gimoro mechulo maonge follow up chato yudo bedo matek. Oganda thoth gi sani aneno kama koro oteni nyaka ne wach no timre gi onge gi yie gi wach mar SHA kendo gineno ka gima gi ikwalogi. Ang'o minyal tim mondo meduok yie moganda ntiere godo itiyo gi SHA kecho moko naneno kanyo kacho ni olo koro gidhi gi chulo insurance ma kawaida mondo giwere gi wach SHA. Ere gima inyal tim maduogi na winjo bende kiwacho ni kitelo mantie sani en telo ma intiere wigeno. Ngini awacho ni tigeno gi telo mar Mheshimiwa Duale nikech en kata gi Dr. Umoluga. Umoluga nitie union mano chini nong'eyo gik ma jopiny dwaro. En gi experience mar tiyo NMSB kama no konyo wach mag thieth kabisa. En kata gi PS Mudhoni be mong'e wach mar tije maber. Koro team ni ka gi Director General be wan sani ma ok en contract ok en acting en permanent. Mondo be ni advice kale wach mag thieth gi Dr. Amoth. Ano beno advice sekala wach mag thieth gi. Koro ka gidwa ni gik moko timore waka gi ok nyatimore. Omiyo koro mondo jopiny ing'e japiny kata ja Kenya ka yot mondo understand obed gi trust ok en gima tek. En ni ka tuo to asechulo social health authority tadhi hospital onego bed ka yudo daktari. Onego bed ka daktari ndisani adhi e lab ma en bi tadhi e lab ka ndisani nitie reagent duoko imiya adok ir daktari to ka dhi e pharmacy tayudo yath mano ng'e daktari oyudo yath piny dwaro to kaponi abedo admitted antiere ward katata to kaponi adwaro ICU to nitie to kaponi onego bed natimo na operation to nitie daktari matime nitie kama time odiochieng' monego bed ni time mano gima japiny dwaro mano trust monego bed ni japiny yudo maso ni katimo magi te nikech achulo insurance mar SHA onego bed ni gigi katimo te to onge pesa mata ka ichaka isa nang'o agole fuko na achul to kaponi mano ok timre to ichino koko manitie cha ni ng'ato dhi hospital mar Kenyatta kata hospital mar Moi Teaching Referral kata Jaramogi to in gi card cha inyisi ni ichul pesa kata inyisi ni ma ochuli mana matin kama med moro nikech nitiere ICU. Mano miyo jopiny wacho ni pana gini ok ti. Gik
thieth machon ne NHIF timo kaka mana wacho mar kansa ka inyisi ni isetiko kad ni chul moko koro mondo trust obedi nikiso niya benefit package mar social health authority nyaka bed makaro the hospital to in person nyaka doge bedogo onge jopiny ema onego bende miyo serikal duoko mondo gimoko time to ma ok nyal timore ka onge budget koro nyaka ger kata budget madwarore mar thieth nyaka jo counties ondik dakteche nyaka serikal maduong' ndik dakteche nyaka yedhe bed hospital koro ma onge two ways about it mano makelo trust lakini wuoya kendo ng'ato bonyise ni gik moko tiyo dhiyo thieth kacha ber to kidhi tido ka lo matin ma in go cha ema ko nyaka iusi mondo iyud thieth iyudo ka nyaka iket riche nyaka iusi iyudo ka nyaka ibed gogandau mondo ji otim chokruok mondo giyud thieth mano ka timore onge trust ma jopiny bedo gi wach mar thieth mano ka dikel mana ng'achalo nade kanyo e ministry to ok nyal timore koro nyaka bed ni insurance mantie konyo ji osiptali ka gidhi e thieth to thothne mondo begini orom public hospitals nyaka ti to mondo giti counties nyaka dwarre mondo giti mondo bed ni gimbe giyudo thieth e osiptendego ok ni giwe awene gin gi thieth mag private to ma giwere jopiny masagore we aduoki chien kacha kamano wachake wechego mag ng'iyo ber maru kaka lakteche kaka unyalo tiyo sani waneno ka achiel kuom gik mabende nusebedo ka udhi ne barabara ne ndiko mag lakteche maraga kata interns nyaka sani dwaro magu kaka lakteche mage mosechopo kare to mage ma pod igeno ni biro chopo kare yani return to work for me mano bedo go higa mokalo tarika board mana beach ne mokwongo ne nego be ni dakteche mag interns gi ndiko mana riyo dakteche makoro kete ko internship to nubi ko takindiki no nje dagi serikali nego mini gi ndika 2,000 higa ka higa masa ino temo nyiso serikali ni budget magitimo ni na gibed gi plan mar ndiko dakteche mondo konji hospitali na Kenyatta counties gite koro mano poko timore ndiko dakteche igene ka higa kaka ndiko polise kaka ndiko jopuonje cha mano gima wadwaro mondo timore kabisa machielo en ni gopwa mag CBA no eno ka gichulo 50% sani odong 50% orani modong no ochul kechingeni gowi ongetene mondo wawid gi winjruok higa mar 2016 to higa benya ka sani ka poko chule koro mano bende giwacho ni gidhi chulo mondo gimgo timre mara pod wang'iyo mondo otimre kabisa en wach mar yedhe osiptendeni mano nikech en part mar CBA wa en part mar agreement wa ni ka daktari odhi osiptal odhi thieth to oboyudo ka tijo ken mar ng'i confirm ni ng'ato tho gibobedo ka gin supported koro mano ma pod wa struggle gi counties alafu weche mag promotions ingeni wan gi dakteche mag consultants mang'eny osiptende mag counties gi ma ichulo kaka interns ero ka in consultant isetiyo ka Kiambu ka higni 11 to ka mshachi ng'iyo to inena kaka mar intern kada ka berayete man mar general practitioner koro mano miyo kara mangi ng'anyo kuonde mang'eny gi ni mar mano bende nego beni giyudo promotions madwarore mano miyo wangi ng'anyo county ka county mondo mano timre machielo en mar chulo ji mshahara osebedo ka delay e counties gi ma kendo ka sani ne pesa obedo released ero ka moko delays osebedo mshahara makata moko 3 months moko 4 months koro mondo jotich obed gi mijingo mar tich nyaka gibed gi ichulo gi sama ber then lastly en wach mar shani ero ka tarik 9 dwe ka dwe ng'at mapoko chulo subscription premium ne ok onyal access services to ma iso ni counties mang'eny I think counties madhi 30 delay makadho nyaka tarik no ni mar giwacho ni pok giyudo pesa national koro magi pod watemo yware gi counties mondo otim mano miyo ka wan gi ng'anyo matindo e counties gi lakini ng'anyo ma national sani pod waonge go to kwane ko dhi bedo go machiegni unless gik mawinjore gi gichak gidhi gi wach no mana ema dwa penje ne way forward dhi bedo nang'o pono ni higa manyien gik seche machala kama to pok ondiki jok modonge kaka nosingno yen gi yeni mor masani ok nyisi nitie moro higa manyien kata dwe manyien ing'eni kichiemo kawuono kich ni kiny ok ni chiem mano miyo choche gi ogero ichiemo iyudo ka chiemo ichiemo lakini kiny pod ichiemo ma kidenyo
to mondo yud teko mondo idhi osiptal nyaka gichiem pile pile. Nentie wach mane bende apane na winjo ni ung'anye wiye nowacho ni laktari thiedho tuo ma en ko tuo to ok nyal thiedhe kar ne oni daktari bendo bedo kod okumba malong'o kanyo gi kanyo. Mano pod wan gi thagruok kabisa gomi pod wan gi ng'anyo kaka kuonde mag Kiambu ka wan gi dakteche ariyo man gi tuo mar kansa to pod githiedho ji e osiptal. Kendo kochopo dwe tarik 10 to nyaka wamanynegi pesa ka dakteche mondo gidhi e osiptal nimar gionge insurance. Koro mano en county ka county. Iyudo ka county ma Nairobi nigi insurance maber makonyo ji te nyaka dakteche. County ma Vihiga onge insurance kata matin. County ma Nakuru nigo. Koro wasample county ma I think Porio ga Rio podonge go. Koro mano wadil gi counties pa counties go. Moko negichiko ni bang budget ni gidhi keto. Kwa wadhi ng'ene ka gitimo kaka ne giwacho. Koro mano en chenro mane Elwet County. Mano chenro mane Elwet counties. Nikech jok mano ore counties from national 2014 to 10 tire gi comprehensive mar SHA. Mano te munyiso counties ni onge tine mwene kao pesa nyaka tere private insurance kantie shane. One kao pesa go temu chok mondo konjo jijite di chiel. Ero kaka ne wacho ni ntiere twak mano bedo gi Eden Duale mano jatend migawo mar thieth no twak e yo makare moyudo duoko. Counties awinjo ke kwano mana moko nyiso ni ntiere counties matiyo maber kendo luwo chike kaka owinjore timo gik moko kaka owinjore. Ero kang mukawo mane ni kaka union ubedo kod twak gi counties ma ok luw chik ma bende temo bedo tama ok winje dwaro maru ka dwaro mag lakteche. Be ubedo kod gi seche moko muwuoye kod kosen mana ng'anyo ne magi winje. Ngini wano kwa ng'anyo. Wano wang'anyo ka counties gi oseng'anyo. King'iyo ka county ma Kiambu respond no winjo record gi mondo gi promote gitem gi yie kiga mokalo to ne goch ne gidhi timo kaso gitimo wadmiyo gi barupe ma wan gi ni labor discussion wabedo gi discussion ma gidagi bire meeting mo dhi court kote mwiso ni dhure ng'anyo kata kwelo ma dhi ng'anyo ni kata kote wacho ni hapana ka county ujatimo gini kauro skills go dhi bedot. Maso ni nyiso ni court matika oseno kaka counties moko gitimo tama. Omiyo wane ok nyisi ni dhi ng'anyo nikech sama court nyisi dhi ng'anyo nyiso ni gide ni mana yo kende ma dhi so county gi governors gi mondo winj weche gi. Koro winjruok mwandiko ok elo. Nyiso ni gin gi par kana health care tiyo kata ok ti ok ochuno gi. Mano miyo counties go ng'anyo timore. To mane pogruok mayudo gi Ministry of Health. To ndalo mane wan gi ministers mokadho gi bende gin mana kamano ma uwinjo rumu ndik piny lakini sama uwuok oko no eka gikete kabat kata closet ma ok tak ng'iye ing'iye kendo mana sama nene kiwuok ke media mudwa dhi. Ang'o makelo mae daktari? Donga wacho ni incompetency. Diji mang'eny sana ma gin jo siasa ma tijgi gin mana wuoyo. Onge tich ma gidwa ne gitim. Te migawo no Nakumicha inyawadgi chal ne ok jo siasa. Ang'o mane bed ne otimore? Nakumicha ne ja siasa kabisa. Ne gi dhok ma serious. In fact, dhok ema otere. Ne wacho ni en daktari. No, mano kanya ng'eyo nikech neno ka kuonde mano wacho ni registers no kwache. Lakini adier manitiere ni kusona girwako siasa iti. En siasa. Siasa wanataka miteja lakini ma daktari ni bora to ne ber. Ema nonge bi mar siasa. Yoni ngene office kai na ki explain position margi maber e cabinet. Motegno. Koro kana na kumijana ngene nja siasa no dio explain motegno kaka mondo beni msaido ko pe. Di bora nyonge tego mar wacho ni no dio duoka pe. No no dio wacho mondo gino di mal. Ma koro duale ne gi tego mar duoko. Ang'o mane nyalo miyo Nakumicha di wuo motegno ma duok misara piny. Mane paro mane wuok. Onge okata en kende matimore nyaka counties kia gimarach sama kia gima jathieth timo hospital ibo paro ni hapana ok onego bene chule ikichido ka ne ging'iyo pesa ma daktari chulo ka men pesa matin kabisa moloyo tich ma gitimo. Koro wach maduoko pesa ji piny ka nitie inflation ema nokwanya yie ema nokelo tulo kwedo kodgi nikech macha ne agenda manokelo ka ndonjo ni wacho ni odhi timo to odhi otimo adier tamaya manotere ot. Sani ntiere kinde mokadho ne wantiere kod sigani moko nwakete yamo mane yudo ka daktari odere semu ng'anyo in bende ku twak gi jofwambo jawach ni bedo ni lakteche ne onge gi lwasi maber mar tich kit yudo makare ne miyo mokawo kata ngimagi. Sigana bende koro ntiere in turn
ka dakteche maraga ma bende koro dhi rito ginya rito nyaka higa manyien. E kinde ma girito kae, ere okang' mokaw kaka union kata riwruok maneno ni uketo pachgi obedo kama kare mondo mi gibed kod chuny mar rito nyaka higa manyien mondo kik uchak ubed gi weche mag yudo ni daktari okawo ngimane kaluwore ni en samoro ondik jowetegi to en to pod odong'. Ing'eni tho mar dakteche mane bedo ga gi matimore ga e counties gi en ga mental breakdown. Ing'eni ga daktari en laka dhano ma sama intiere kitiyo tidhi osiptal tiyudo ka ilalo jotuo, nitiere gini be inyi to kia osiptal kisetiyo 24 hours tidhi e ot tiyudo kata chiwo michamo ionge go, iyudo ka rent pok ichulo, iyudo kata mana fuel midhi go osiptal shida, mano be inyo dakteche nikech daktari en mana dhano. King'iyo interns mane walalo e kind dwe mar aboro mane gibedo posted dwe mar aboro nyaka dwe mar 11 kapok ochulgi, walalo karibu ji 5 to kaka ochako chulgi dwe mar 11 nyaka sani dwe mar 7 pok walalo kata achiel. Nyiso ni ne gionge pesa, ne gin depression, ne tho ma sirikal ema ne kelo, tho ma counties ema ne kelo. Kata dakteche mineno ka inyore ma tho e counties kodho gi yo mar suicide. Iyudo ka counties ok ochulo ng'ato dwe mar 3, onego bed ni ichulo fee, onego bed ni ichulo ot, jonyuol gi ng'i koni, nyithindu ng'i koni nikech in daktari. Koyudo ka piny chami to nikech tho gi suicide ni be en tuo. Koyudo ka piny ochami makoro giminya timo kanyo koro onge. Mano matemo bedo gi spaces mag debrief e osiptende ne dakteche, lakini ng'at ma bedo frustrated gi system iyudo ka bedo matek kabisa. Waseno mano Nakuru kotimore, waseno kotimore Kiambu, waseno kotimore kata Mombasa. Koro to iyudo ka en na frustration mar workplace cha. Iyudo ka ng'ato dwa dhi leave bang' higa achiel, iyudo ni onge leave nikech replacement onge. Iyudo ka in e surgeon kenda hospital kanyo, koro nyaka ibed hospital pile. Yeah, mano mamiyo ka gigi timore. Koro wasebedo ni wacho ni kondik dakteche ka koro ndiki ni nyiso ni mantie ka nyalo dhi leave. Kondik dakteche ma oket in hospital, in supported, ichulo usa maber, iyudo ka magi are ways ma prevent weche mag mental health. To kaso gi space ma debrief oket maber. Odong' dak ariyo kenda, achiel gi nus, achiel gi seconds per day. Ng'iye wang' kamera maricha tiwuoye gi laktar maraga kata interns ma pod odong', geno margi en ni gin bende gibiro do nying gi e listi manyien. Ing'eni kaka union wan wageno ni watiyo nyaka daktari mobede first year sani. Wanyiso ni kotieko skul higni 6 to boyudo internship. Jok madhi graduate this year kotieko be boyudo internship. Ni mar tijwa en ensure ni daktari mora mora kotieko to nyaka dhi internship e yo man gi dignity. To bora nyiso ni jopiny kodhi osiptal to yudo daktari machunye okwe madhi thiedhe e yo maber. To mondo mi ka yath bentie maber, equipment bentie maber. Koro anya nyiso dakteche modong'gi ni watimo wanyalo gi wawuoyo gi sirikal sani ma kochopre ka 15 to wadhi ng'eyo, in fact wadhi bedo gi adier ni gitegi dhi. Nimar ndalo moko watie kuma aye mabor mane odhi e ndara mondo ka ji bed posted, kuma aye mabor mane odhi e strike mondo ka jopiny oyud thieth. Sani waneno ka nitie lokruok gi minister manyien, wantie lokruok kech wan kaponi gik moko dhi marach to boko wach ni gik moko beyo, waduoga to wachunga adier. Erokamano ahinya nyakoro mgojengo kanya Dr. Davji Bimji Hatela ma bende en jagoro maduong' riwruok mar KMPD winjo kowacho gi dhoe kanyo ni gintie kod mor kalore kitelo masani ntiere geno marwa nyakoro mgajwang' en ni kitelo makama brorio sekta mar thieth kendo lakteche bro yudo ratiro mar gi e yor handika makare. Rom kendo saa 3 chendo mar yimore nyinga Lydia okay. Horit masane.
View Sasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hiyo ofisi. Huu sio baba. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive